Nyakoromoga Juang en geno marani ichiew e yo makare kendo machiegni e nonro mar Oboke kawuono chieng' tich abich tarik 27 dweno mar aboro e higa mar 2021 odiochieng' mane piny Kenya ochako tiyo kod pen chike manyien kata 2010 constitution obedo promulgated. Inyalo paro e higa mar 2010 tarik 27 dwe mar aboro emane piny Kenya ochako tiyo kod katiba manyien kata 2010 constitution. Koro en higni 11 nyaka ne piny Kenya chako tiyo kod pen chike manyien. En 11 years higni 11 nyaka ne piny Kenya chak tiyo kod pen chike manyien. Marwaki e chenro mar nonro mar Oboke nyinga Chris Owino. Kaka pile wan kod oboke adek: The Standard, Daily Nation kod The Star. Oboke mokwongo wayawe kod The Standard. Thor mar wach e nyimo oboke mar The Standard eni Ruto's elite GSU security replaced. Ruto's elite security GSU security replaced. General Service Unit officers guarding all the Deputy President's official and private residences withdrawn and replaced with AP officers days after calls to quit government. Ruto's elite GSU security replaced. Odiochieng' manyoro piny owacho ne otimo lokruok e wi jorit marito jatend piny owacho William Ruto e kinde ma ne ogol apisas mag GSU mosebedo karito dala jalup ker William Ruto kendo owilgi kod obila mag kanga kata administration police AP. Magi ne otimore odiochieng' manyoro ndalo machuok kende bang' ka jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ne okwayo jalup ker William Ruto mondo owuog oko e piny owacho, ogwe tao kendo owuog oko e piny owacho mar Jubilee ka ok omor kaka piny owacho tayo tijene. Uhuru ne owacho ni ok en gima ber ni Ruto osebedo ka seyo chenro mag piny owacho ma entiere kendo kwayo ni ka ok omor kod kaka piny owacho mar Jubilee tayo to ogwe tao kendo owuog oko. Koro odiochieng' manyoro piny owacho ne otimo lokruok e wi jorit mag jalup ker William Ruto kama ne ogol apisas mag GSU mosebedo karito jalup ker William Ruto e dalane makare ne dalane masugoe kod dalane ma e gwenge mag Eldoret kendo ne owilgi kod apisas mag AP mago administration police. Magi ne otimre odiochieng' manyoro kama ne ogolo paro mathoth e kind jotelo mag siasa ka pok ong'ere maler tang'o mane otim lokruok makama. Gima wang'eyo en ni kaluwore kod chike mag obila eni obila mag GSU emonego bed ni rito dala jatend piny owacho manoker ka achiel kod dala jalup ker mano kaluwore kod chike mag obila. GSU elite squad onego bed ni rito ker ka achiel kod anyuola mare, jalup ker ka achiel kod anyuola mare. Kata kama odiochieng' manyoro piny owacho ne otimo lokruok e jorit marito jalup ker William Ruto kendo golo GSU mosebedo karite ka owilgi kod apisas mag AP. Gino manyiso mana pogruok e kind jatend piny owacho Uhuru Kenyatta kod jalup ker William Ruto. Ito oboke mar adek loso e wi mwandu ma gavana machon ma Nyeri mosenindo Wahome Gakuru kama koro mine ariyo laro mwandu mage manengogi romo $55 magi estates mag gavana machon ma Nyeri mosenindo Wahome Gakuru kama koro wakeini ariyo laro estates manengogi romo $55 mane gin mag gavana machon mosenindo ma Nyeri mano Gakuru. Ito oboke mar ang'wen iwacho ni kwan oganda mapok oyudo midhusi mar COVID-19 ema nyayo landruok mar COVID-19 e pacho kae to moloyo okang' mar ang'wen kata fourth wave of COVID-19. Iwacho ni
COVID-19 tielo mar ariyo kata fourth wave mar COVID-19 e pacho kae inyayo kod kwan oganda mapok oyudo chanjo mar COVID-19. Oboke mar 6 nyaka oboke mar 7 en higni 11 nyaka ne piny Kenya chak tiyo kod pen chike manyien mano the 2010 Constitution. Odiochieng' ma kawuono e higa mar 2010 mano tarik 27 dwe mar 8 e higa mar 2010 piny Kenya ne ochako tiyo kod pen chike manyien kata the promulgation of 2010 Constitution, kendo mane dhi bedo legacy mar jatend piny owacho machon mosedhi e yueyo mano Emilio Stanley Mwai Kibaki, ogai mar ODM Raila Odinga, magi jotelo mane okedo ne katiba manyien mar 2010. Masani koro wan kod higni 11 nyaka ne wachak tiyo kod pen chike manyien mano 2010 Constitution. Oboke mar 8 piny owacho ne otimo lokrok ewi jorit mag jalup ker William Ruto, kama ne ogol jorit mag GSU mosebedo karite higni 9 mokalo kendo welgi kod AP gino mokelo ng'ur mokalo. Kaka aselidho ni kalure kod pen chike kata chike mag obila mag GSU Elite Squad emarito ker kod jalup ker kaachiel kod anyuolagi nyaka kuonde mag dak. Kata kamano nyoro otim lokrok ewi jorit mag jalup ker William Ruto. Oboke mar 10 odiochieng' manyoro ne oloso chenro mar dhi dayo dho jogo madwa bedo jotelo mag Teachers Service Commission. Jood bura dhi dayo dho jogo moseoro kwayo mar bedo jotelo mag duol mochung' ne ndiko jopuonj e pacho kae Teachers Service Commission. Weche mag ohala pajo ndiko kaachiel kod pajo somo. Oboke mar 14 kapok adhi oboke machielo. Oboke mar 14 en Secretariat mar BBI motelne kod Junet Mohamed kod Dennis Waweru odiochieng' manyoro ne olando ni gidhi tero rege mar BBI e nyim Supreme Court, kama gidhi riwore kod Attorney General ma pacho kae Ngire Paul Kihara Kariuki e tero ywak margi kata ng'ur margi ewi bura mane ong'ad kod court mar appeal kata court mar aywagre pacho kae ewi bill mar BBI. Secretariat mar BBI odiochieng' manyoro ne olando ni gidhi e nyim doho mar Supreme Court. BBI Secretariat dhi e nyim doho mar Supreme Court kama gidhi tero ywak margi ewi bura mane ong'ad kod joyal buche mag Court of Appeal ewi bill mar BBI. Tok oboke mar The Standard gin weche tuke. Oboke mar 2 an kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation en a man under pressure. Deputy President William Ruto elite GSU guards withdrawn and replaced with AP officers as public fallout with his boss President Kenyatta goes notch up. Piny owacho odiochieng' manyoro ne otimo lokrok ewi jorit marito jalup jatend piny owacho William Ruto, kama ne gigolo jorit mag GSU mosebedo karito Ruto kendo wilogi kod apisas mag AP. Gino ma owacho ni nyiso mana pogrok e kind jalup ker William Ruto kod jatend piny owacho Uhuru Kenyatta. Mano e thor mar wach oboke mar Daily Nation. Piny owacho nyoro golo apisas mag GSU mosebedo karito William Ruto kendo wilogi kod apisas mag AP mago administration police. Oboke mar 4 pod loso mana ewi okang' mane piny owacho kawo odiochieng' manyoro mar mayo jalup ker William Ruto apisas mag GSU mosebedo karite kendo wilogi kod apisas mag obila mag Kanga administration police. Oboke mar 5 en ni Uhuru ministers now train guns on DP. Wacho ni jotend migepe mag jatend piny owacho Uhuru Kenyatta sani koro bende omoke kod jalup ker William Ruto. Jotend migepe piny owacho mar Jubilee masero jatend piny owacho Uhuru Kenyatta iwacho ni sani koro owuok tung' mosuo kod jalup ker William Ruto. Mago minyisi mana pogrok mar paro ewi piny owacho mar Jubilee e kind Ruto kod jatend piny owacho Uhuru Kenyatta. Oboke mar 6 Secretariat mar BBI odiochieng' manyoro ne olano ni gidhi e nyim doho mar Supreme Court e chwalo ywak margi kaachiel kod ng'ur margi ewi bura mane ong'adi kod joyal buche mag aywagra mano
Court of Appeal ewi bill mar BBI. Mano nyiso ni rege mar BBI koro dhi e nyim Supreme Court. Oboke mar abiriyo loso ewi mental health mag obila mag obwongo masani koro iwacho nogoyo tach e migawo mar obila e pacho kae. Oboke mar aboro loso ewi nek mar ja ohala ma ja piny Netherlands Tom Cohen madhi nyime. Oboke mar apar en higni 11 nyaka ne piny Kenya chak tiyo kod pend chike manyien mano the 2010 Constitution. Oboke mar 11 en ywak e kind duol mochung' ne ng'iyo dho wath Nam Chumbi Kenya Ports Authority kod Governor ma kadho wadh Nam Chumbi Governor Mombasa Ali Hassan Joho 001. Oboke mar 14, 15 gin ndiko kaachiel kod pach josomo. Oboke mogik an kod oboke mar The Star. Oboke mogik nyakwara mogi an kod oboke mar The Star. Thor mar wacho nyimo oboke mar The Star en new radical plan for president to hire and fire DP. Iwacho ni tiere chenro mar miyo jatend piny owacho teko mar riembo e tich jalupne po ni gibedo kod pogruok kaka sani koro tiere pogruok e kind jatend piny owacho Uhuru Kenyatta kod jalupne William Samoei Ruto. Iwacho ni tiere chenro mar timo lokruok madhi miyo ker teko mar riembo e tich jalupne po ni gipogore e paro kaka sani nitiere pogruok mar paro mar tipo e kind jalup ker William Ruto kod jatende mano Uhuru Kenyatta. Oboke mar 4 nyaka oboke mar 5 pod loso mana ewi chenro mar timo lokruok ne pend chike mondo mi jatend piny owacho teko mar riembo e tich jalupne po ni gipogore e pogruok mar paro. Nitiere moko kuom jo od bura masani koro dwaro ni otim lokruok ne pend chike ma pacho kae mar dhi miyo ker teko mar riembo e tich jalupne, nikech ing'e ni katiba masani ker kod jalupne iyiero e kinde ma dhano dhi yiero maduong'. Mano nyiso ni ker dak riemb jalupne e tich kata opo ni ok giwinjore gino matimre e piny owacho mar Jubilee. Sani to oboke mar 6 piny owacho odiochieng' manyoro omayo jalup ker William Ruto jorit mag GSU kendo miye apisas mag AP mondo obi orit